Erokamano kuom Ramogi TV kani jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen olero ni sirikal biro golo chung' mare ewi ringre ji mane ogol e liete ma Shakahola to wedegi pok oyudore. Kane otwag gi jofwambo e boma ma Nakuru, Murkomen olero ni chenro mar yango jogo ok osebedo mayot mar wedegi pok oyangore nyaka sani. See, these people are not from Kilifi. They are from all over the country, Baringo, Vika walikuwa wengi, Siaya, Kisumu, all those places. Now, relatives in that place do not know that the person they lost actually went to Shakahola and they died there. So they are not even presenting themselves for DNA test. So the testing and concluding the matters has been complex, but we are about to make a decision as government to see if we can inter the remaining parts or bodies because of lack of any further people have come out for DNA, and maybe just create a memorial center within the Shakahola itself. Jakom mowal mar duol mochung' ne ng'iyo weche mag obila NPSC Dr. Amani Komora owacho ni lweny madhi nyime kind duolno kod bad migao mar obila ewi rejista mayango osara mag obila en wach menyalo tieki kokalo twak kod lalruok. Kane olose nyim komiti od bura mar arita, Komora olero ni kata kochuno ni rejista makamano nyaka bed mane lwet bad migao mar obila, duol mochung' ne ng'iyo weche mag obila NPSC be nyaka mi thuolo mar doyo kendo ng'iyo rejista makamano. Ponono ni opuodhe kod komiti mar od bura, Dr. Komora dhi kawo kar Eliud Kinuthia kaka jakom manyien mar duol mar NPSC. Lot of push and